E dwe mar adek higani, wach nomako jopiny ka ofweny ni ji osebed ka inego kendo ike bungu ma Shakahola e nying alam. Nonro mar bero mane ochak juma mokalo oyango ni ewi ringre maloyo 100 manokuny e bunguno, thothgi mamine noyud ka otho kaluwore ni ne ok gichiem, ka thoth nyithindo to noyud ka ode. Wach ma Shakahola osekelo paro mondo onon kanisni ma pacho ka. Odiechieng' manyoro jatend piny William Ruto nochuogo aput. Kamano bende penjo osebedo gimomiyo thoth mine kod nyithindo emowito ngimagi e bunguno. Ang'o momiyo yot mondo lok pach ng'ama miyo ahinya kotenore kod weche mag alam? Makonyowa e twak ni en Bishop ma Kanisa Anglican Bondo Diocese mano Emily Onyango, ma bende watudore godo achiel kachiel ka entiere e studio wa mano ma Kisumu. Oimore Bishop, ageno ni entiere makare odhiambo makawuono. Oimre adhi maber. Erokamano ahinya. Aparo ni bende ineno sigana ma bende watieko godo mano familia ma bende manyo nyargi mantiere kata ma giparo no lal mano Shakahola. En miyo no ero ma bende nyinge Linda, to bende wasebedo ka watemo sigana mag mine mopogore opogore kod nyithindo ma bende lal kata iloko pachgi kaluwore kod weche mag alam. Ang'o momiyo wach ma kamendi timore? Ang'o momiyo yot mondo lok pach ng'ama miyo? Aparo ni joma miyo nigi chandruok mang'eny, kendo seche moko ka gineno ng'ama nyalo miyo gi geno, mine chandre ka giyudo ng'ama miyo gi geno to giluwo ng'ano mayot. Kendo bende mine mosega bed kinyiso kinde duto ni gin gi chandruok, iwacho ni gin gi some issues and they are convinced, omiyo mine onge self-esteem. Koro yot because of upbringing kata yo mano ma mine odonge, ng'eny mine yot losogo kata yot convince mondo lu ng'ato nikech oparo ni jogo biro miye geno. Ing'eni mano bende ni kare nitiere kuonde moko ma bende wacho ni kaluwore koda shida mang'eny ma bende gikale. Kamano bende nitiere jomoko ma bende wacho ni nitie jok mantiere gi somo matin emomiyo iloko pachgi. To be kaluwore kod ma Shakahola ni nitiere sigana mar miyo ma bende en otiyo kaka air hostess, en ng'ama fuyo gi ndege pinje mopogore opogore, manyiso ni en ng'ama osomo. Ng'at ma kamae mawe ma usgigene kendo donji, ento inya wacho ni en ang'o ma bende nomiyo oloko pache kamano? Kaka wacho wach low self-esteem, kaka wadongo kata bedo ni somo to in gi low self-esteem, ishuku ni gimoro rach kodi. Aparo okochuno ni mine moko somo kende, kata kisomo to idongo ti bedo convinced ni nitie gimoro marach kodi. So I think en wach mar low self-esteem kuom mine. Kendo convincing gi yot ni nitie gimoro marach kodgi. To koro wach mar nyithindo gi koso nikech koro ng'ama miyo noting'ore kod nyathine, waneno ka nitiere nyithindo ma bende ne tindo, nyithindo mamoko bende nitiere kaka hikgi nodhi momedore, hikgi nitiere malo. Wach mar nyithindo ma bende koro iloko gi, watudgi gi mine gi koso bedo nang'o? Aparo on one hand wanyalo tudo gi mine gi, to cult leaders bende gimora gin ga jok ma charismatic, kendo gitemo convince. Waneno ka cult leaders gima gikuongo timo en pogo nyathi gi family gi, gipogo nyathi gi friends mage, gosiepene. Koro wanyalo tudo gi mine, to bende wanyalo tudo gi wach mar cult leaders, gin gi manipulation moro ma gitimo ni nyithindo. Erokamano ahinya kuom ote machalo koda maniro, nikech bende waparo ok en gimotimore piny mar Kenya ka kende. Ka wang'iyo chien e piny mar Uganda higa no ero mar 2000, kanisa miluongo ni Movement for Restoration of 10 Commandments no jokanyo mage madirom 700 ne owang'ore mano kanyiro mondo gine Yesu. Kaito bende wanyaparo sigana nero mano mar Loliondo e piny mar South America bende nitiere jadolo ni Jim Jones ma bende higa nero magana 1978 jo kanisa mare maromo 918 bende nomadho sum mano kanyero kaluwore koda puonj ma bende nimiyogi. Sama ng'ato odhi kanisa, ere kaka inyalo pogo
puonj maber ma bende jadolo miyi to gi mano ma bende koro dhi ka gima lali? Jo-Kristo onego bed ni nyalo somo muma kendgi. Ing'e ni wachonwa e muma ni mondo Romans 12 verse 1 mondo pachi olokre, renewal of your mind. Wach Nyasaye en gima bende itiyo go buongo. In fact, seche mang'eny ng'enywa wega ni kibire kanisa to koro okiti go buongo mari. Kata muma wacho ni you must test the spirits. Matiende ni ok jodole monego somnwa muma. Wan bende onego bed ni wanyalo somo muma kendwa mondo wang'e gima muma wacho. Erokamano ahinya. Manyiso kanyo ni sama iwuok ni dhi kanisa ibendi ting'o biblos mari konyisi mondo iyaw buk mar Luka to ibende iyaw biblos mari. Ing'e ni sani bende ineno ka joma bende dhi kanisa owe mana jadolo kata pastor kata bishop kende emoyaw muma mare, jomodong' to oling' winjo mana gima osomo. Kata kamano ero sama bende wadhi nyime, wach osegol gi sani, waseneno jatend piny koloso aput noero mar nono kanisni, mar nono jodolo. En gima kare, to sama koro inono kanisni, ang'o ei kanisa ma bende nono? Waparo ni chik mar Kenya, kanise duto onego bed registered mondo ong'en en kanisa mapuonjo ang'o, mondo ji ong'e doctrines ma upuonjo, mondo ji ong'e constitution maru gi structure maru. Koro aparo ni kata obedo ni chik makamano nitie, ng'eny kanise ok gin registered. Bas wayudo ka ng'eny kanise independent. Onego bed ni kanisa nigi umbrella bodies manyalo nono ni kanisa ni to puonjo ang'o, to doctrines magi to chalo nadi. Nikech koweya aweya to an kanisa bire gi puonj ma ok owinjre. Jotend kanisa onego som wach Nyasaye. E kitabu mar Jakobo, James, inyisowa ni kik wabed jopuonj, kik waduto wadwar bedo jopuonj, because jopuonj biro bedo judged strictly. To wayudo ni ng'enywa bedo pate to waonge tiegruok. Seche moko kata muma nero ema ok wang'eyo maber gima muma puonjo. To aparo ka wan gi aput manyalo regulate kanisa. Ang'eyo ni state seche moko ok nyal regulate kanisa maber. To kanisa onego bed gi umbrella bodies kaka NCCK, kaka evangelical, mondo ong'e ni to gipuonjo ang'o, to puonj gi nero be ni kare. Every profession niga gi self regulation, kendo every profession nyaka ipuonjrie gimidhi timono. Koro aparo ni it is high time mondo kanisa otim self regulation. To joma bedo jodolo bende obed gi tiegruok, ging'e kata muma magi puonjo ji nero, mondo kik wa mislead ji. Bishop, ing'e iwache makare, to sama koro iwacho ni nitiere owinjo bed gi riwruok mar kanise, mano ok en tij NCCK, nikech aparo ni NCCK nitiere mar timo kamano. Kaka sani NCCK tije maduong' ok en regulation. Okelo kanise kaachiel mondo gipim wach, mondo gikonyre. Ting'e ni kanise duto bende ok jo NCCK. Nitie jo evangelicals, nitie Pentecostals, nitie Conference of Catholic Bishops. Koro gima dobe ni kanisa ka kanisa oyud umbrella body, mondo kik bede kanisa ma onge gi umbrella body. To umbrella body nero ok en mana lalruok kende, but regulation ma sirikal nyalo hold that umbrella body accountable kuom gik ma kanisa mane buoye puonjo. Koro NCCK nitie, to tije maduong' ok regulation. Koro gin sirikal nyalo wacho ni kanisa ka kanisa nyaka bed under an umbrella body manyalo nono gik motimo, ma sirikal nyalo follow up ka jok mantie umbrella body no ok luw chikego. So NCCK ok en a regulatory body, it's a fellowship of churches.
Manyiso kanyo na put mabende jatend piny oloso ni moko kuom gik moko mowinjo bed ni ging'iyo en ng'iyo kanyiri mondo los joma nono kanisni kata riwruok ma nono kanisni. Ei mano bende nitiere ng'ato ma wacho ni ing'eni kanisa ok owinjo bed ni nono kanisa, piny owacho ema owinjo bed ni timo mano. Kuonde mamoko bende iwacho ni piny owacho kik donjre e weche mag kanisa. Ere kuma koro ng'ato owinjo bed ni okete kiewo ni kendie kanisa ok kal ka donjo ne sirikal kata piny owacho ok kal ka donjo ne kanisa? Ing'eni piny owacho seche moko tij kanisa seche moko has a prophetic role ma onyalo kwero gi kanisa be sirikal kowe nono to nyalo control kanisa gin ya ber kanisa themselves ema regulate gina wacho ni kanisa ka kanisa onego bed under a regulatory body jok mantie under NCCK obed ni NCCK no ema nyalo regulate gi nikech un members ka achiel. In emisewacho ni constitution ni wacho ma, in emisewacho na believe gini maka koro belief ni opogre gi gima muma wacho to kanise wegi nyalo regulate each other. Gina feel ni kanisa ka kanisa obed mana under umbrella body, evangelicals obed under evangelicals to kik bedie kanisa ma onge under any regulatory body. Mana kaka noket Jumatatu ni ng'ato ka ng'ato nyaka bede saku. To ka saku nino ka ng'ama nie saku nino make mistake to unie mudil kod. Erokamano ahinya Bishop. Ka koro watieko seche mabende chiwo wach ni mogik ewi loko ahinya ji wach mane mabende inyalo weyo godo jopiny ahinya kaluwore koda kanisni mabende sani koro owuok makoch. Wawacho ni Jokristo nyaka ng'ich motegno. Kanisa en mar Nyasaye. To ka kanisa waluoro jadolo molo kaka waluoro Nyasaye. Kar luoro Nyasaye waluoro jadolo. Jaloro be ng'ama control pachi. Onego wabed motang' ahinya. Ng'ato ka ng'ato onego bed ni nyalo lamo Nyasache. Ng'ato ka ng'ato onego ne muma. Taparo ni kanisewa onego ket musingi ahinya e family. Ng'enywa oigno family. To kata chakre kanisa mokwongo, kanisa ne chakre e family. Mondo wapuonj family, mondo ji ong'e wach Nyasaye. Taparo ni Jokristo bonego ng'e ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni nyalo lamo Nyasaye owuon. Bende onego bed ni nyalo somo muma mondo ng'e gima muma wacho. Mondo kik wabed gi jok ma control pachwa. Taparo ni regulation mar kanisa to kanisa monego tim giwegi to onego bed ni every church is registered. Erokamano ahinya. Jodolo bende otiegre mondo gibed joma ong'e muma. Erokamano ahinya. Mano Bishop Emily Onyango mar Bondo Diocese kanisa noero mano mar ACK kabende omedo lerno mathoth e wach kata twak ma odiechieng' ma kawuono kanisa mine kanyakla koda nyithindo. Gima duong' ma bende ochiko godo kanyero ibende som biblos kik iwinja gima jadolo nyisi luwe e yo noero makare. Wachak wadhi e yueyo marwa machoka waduogo ka wadhi nyime kod weche mamoko mag oimore.